Okay, amosu no kweru. Ginyenga iluonga ni Professor Odhis Msani wa Sanaa Wuod Mary. Ukipenda ng'echo ng'ado boda bila visa. Karawa enendo siepna chieng' Wuonyalenya. Nitie thum moro mana wero ga bura Sami Wuod Orengo. Kani winjo kama ne simo ywak manoya noya. Ne mano ne ochieng' Wuonyalenya. Jothurwa chieng' mona doyo tapoka simo ywak. To ko ywak noyo alenga noyo aduga kaw simo mako kana mako naneno nambane mano aloso kode okwana ni bwana aloso kodi tang'eno king'eya an iluonga ni Ochieng' Jaludhi biare Bondo adier nadhi Bondo kana chopo Bondo to nyisa ni baba nitie osiepna moro madwani mondo odhi opuonje nyathi go orutu tawinjo ni ne beri nakone ni mana nyalo jothurwa chieng'no ema ne ng'echo ng'ade boda omiyo to osiepna ni miyo kawuono nyiso secret mar ng'echo ng'ado boda ni ne en mana orutu jothurwa kana chope boda okona ni donji kama ket giri no koni chanda ma Kiswahili chando magi e kama nawache ni jina langu ni Yeke hapo karibu na Bondo bang' mano kaluoro kocha tayudo korutu noseng'ado chona kara ng'et nyalo ng'ado boda bila visa ago erokamano kendo agombo mana mondo nyisu ni Ochieng' Wuonyalenya kaka wuod Komese wacho ne en wuoyi man gi chuny gika duto manyiewo obed drum obed keyboard ene mano organize naga rambego ne gibiro gi Ous Jalamo to ene modogo nyisa ni luong wuod Kome biro konyi mapana rambena mokwongo taska nogoyo thum matai sana kokamano tagon wero kamano aneno ka nam chiegni ka kawuono samoro ang' nogoye mang' odonj mana e nam kono erukamano ok ang'e ni ng'ama odong' kochung' ne to ng'a nikech